ratiba timetable. Inyalo miyo gi timetable machalo nade. Ahinya e kinde rusa makama. E kinde rusa makama kichiwo ratiba nyaka imi gi thuolo ma yweyo gi tugo be. Niwach ok ginya beda ni gisomo kaka nyocha ni gisomo e ndalo mar skul. Koro ka ji ne chiew mar dhi skul, wach kata ni gimoro saa 1, med gi saa mar nindo matin. Koro gichiew kata gimoro saa 2. To koro ma chiwo ratiba ka ng'at modak Nairobi. Niwach chenro ma Nairobi gi madala opogore. Nyathini ochiew kata opedh kitandane, oluokre, omany kaka ken nyathi manyalo loso chiemo magokinyi kende to olosi. To ken nyathi mikonyo to okonye mondo miye ocham. Tok mano osom kata ken mana gimoro achiel. To ka nen gi assignments manomiye e skul, otim kata achiel mondo kik otim te e wik achiel niwach gin gi loro ne dweche 2. Koro otim kata matin, tok mano to koro onya neno kata ken TV no kata ken tugo no. Koro obedo gi thuolo diere kae. Koro nitie gik mopogore mana wacho ni nyithindo gi inya ketgie mondo gitimi. Kaka na wacho yudo ka tinde nitie gik moko ka cooking classes, pottery classes, flower arrangement. Kao nyathini ni kin gi nyalo kete achiel kuom gigi. Odhi e skundno, odhi otim gima chalo kamano mondo ebe okete ma busy. To kochuno ni kokinyal tere e skul motimo gino kama skul no nitie, to pod onya puonjore gigi. Kata twengo nyithindo tinya neno ka gitwango lewni maber ahinya. Nyiew ne gik twengo go otwangi. Kata ken tugo gik molding ne gi nyiew ne mondo nyathino otim. Ken nyathi mathin to kochopo saa 8 oninde odhi oywe. To ken nyathi ma ratego onya dhi oko oriere, onya bedo kata go simbe. Kata nyithindo gi sani gin gi simbe. Koro ng'ise ni sani mabedo gi sim en sama chalo kama nyaka kama. To simbni inya bedo godo mana tok kisetimo gima kama. Mana kaka na wuoyo mbele kachacha awacho wach reward system. Koro imiyo gi tije. Ka nitie nyako makonyo gi e ot kae, obed kata ni en go dasta kata luoko lewni. Koro iketo gi ni ka en lepi, nyaki luok lepi kendi. Ka en kari mar nindo, nyaki ywe kari mar nindo in iwuon. Koro kata ka simu ni to gihera ahinya. Koro ichiwo simu no ka reward system. Ni kiseluokori, miseluoko sende, miseluoko lepi, misetimo achiel 2 3 kata iseng'iyo kata bugi, koka koro inya timo ang'owa, inya bet e simu kata inya beto mbele TV. Koro mano bedo ka reward system. Nach mano en gima ohero. Idhi yudo ka ratiba mimiye ni odhi timo mapiyo malich kendo onge ng'at madhi paro ni tok ji kosechiemo tiluok sende kata kosegol. Koro imiyo gi tasks matindo tindo. Koro gibedo gi routine. Ging'e ni sende ma saa 6 ane manyaka luoki, chaya ane manyaka tedi, kochopo sama kama lepa luok. Koro yudo ka koro ginemo oripo ni giluok lepgi, ok gidhi lilo lewni. Kaka nyocha gililo ne wach ni ging'e ni ng'ato timo ng'ato luoko negi. Ahinya kar luoko lewni kanyo kaka tielo kende sero. Ahinya ka nyathi mong'e luokore kuom ranyisi nyaka runga jwang'. Nyathini ka po nono nong'e luokore no wuon. Lawe ma iye cha pondo miya ng'ato luok de. Dong watiege gi mondo giluoki. Akini jabuya in ka po nono ni inyalo loso timetable ne janyuol okinyi ma kawuono. Timetable mari nyalo chalo nade? Wawinjo mar jo.